Ini Adoyo. Gikone koro ji 9 oyier ne dhi bedo jokanyo mag od bura mar pinje Afrika ma ugwe IALA. Ombulu ma obagi od bura mamalo kod mano mar Senate opodho ji 4 e kweth mar Azimio la Umoja ka Kenya Kwanza oyiere ji 5. Winnie Odinga en achiel kuom ji ma oyier. Walter Nyambaga osebedo kaluwo chenrono kendo miyo waler ewi chal mar wach mar yierono. Gikone to koro chenro mane okawo odiochieng' tulu gike giko ka duoko mar ji 9 mabiro dhi e yudo thuolo mar bedo kaka jo od bura mag IALA koro to yangore kama jalup spika Gladys Bosh-Sholei oyango ne jo od bura ni namba 1 e listi mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance okelo kanyakla Winnie Odinga man kod kwan ombulu 247 ka iluwe koda Shabal ma en ja ohala ma wuok e gwenge mag Mombasa kod kwan mar ombulu maromo 108 kod achiel kiluwe koda Kalonzo Musyoka Kennedy man kod kwan mar ombulu ma bende chopo 260 ka Kega bende yudo kwan ombulu maromo 109 kod 7 ka kwethno mar Azimio la Umoja oyiedho ji 4 mabiro dhi e piny Tanzania Arusha ka riwruokno mar Kenya Kwanza chuthber bende ogolo Hassan Omar man kod kwan mar ombulu maromo 250 kod 3 ka iluwe koda Zipora Kering man kod kwan mar ombulu maromo 220 kod 3 to bende sechego David Ole Sankok mane en ja od bura mogwel e piny owacho mar Jubilee mokalo ni kod kwan mar ombulu maromo 220 kod 3 ka bende sechego Geoffrey Mwangi bende oyudo kwan mar ombulu maromo 180 kod 8 kan mugik to Falahad ema odino e kwan mag jogo madhi e od bura mar IALA kani kod kwan mar ombulu 170 kod 4 nyaka chop seche